Jotelo mag siasa, dinde kod jolony mopogore mag Abagusi otimo winjruok mar riwore kanyakla e kelo kanyachiel ogandano mondo mi okonygi keto dwaro margi kanyakla motelo ne yiero mag 2027 kod chenro magi mag sirikal. Jotelogo okwayo josiasa mawuok e gwengego mondo riwre kanyakla mar keto dwachgi kamoro achiel, gino mabiro konyogi chwalo gi duol achiel. Jotelogo bende nolando biro margi kanyakla achiel kaka Abagusi, ka bende gin gi paro mar riwore kanyakla goganda mamoko e weche mag siasa kod dongruok nyaka yo achiel mar neno ni Abagusi okete chenro duto mag sirikal ma pachoka. Komachielo, romono bende nomulo weche mag riwo rowere e telo kod chenro mamoko ma pachoka. Kwa muda mrefu, miaka mingi wa aina hii tumekuwa na mengine, lakini hii ilikuwa aina ya kipekee, na sababu yake ya muhimu ni kutafuta njia za kutuweka pamoja. Na yule alikuwa anatuongoza kwa siku ya leo amejaribu sana kuongea na vikundi mbalimbali mpaka hawa vikundi ndio walikuja hapa tuitike ya kwamba kweli tunahitaji umoja, tunahitaji kuwa pamoja ili kazi yetu iwe rahisi na iwe ya kuonekana. Kwa hivyo hii mkutano wa siku ya leo ni mkutano ya muhimu sana kwa Wakisii kama community. Jamii ya Omogusii waje pamoja, wafanye kazi pamoja, wazungumze pamoja na watafute uongozi pamoja. Na kama ni katika nafasi ya serikali watafute wakiwa kama jamii moja.